Gima japiny onego ng'e ni mjumbe ka mjumbe nigi role ne e chik. Achiel kuom role mar mjumbe en legislation manyiso ni kadho chik. Machielo en representation mineno kobiro kokelo wach mar japiny. Machielo en oversight. Oversight ni onego beno ong'iyo executive, sirikal maduong' gi judiciary gi institutions mokogo. Gima waneno sani ni onge pogruok. Chik manyien ma 2010 ni opogo nyaka momiyo bunge budget ne ma bunge be machiwo budget. Manyiso ni sama bunge machiwo budget e budget making institution onego beni ka giketo omenda to ging'iyo mondo ginena tim ang'o motimre. Kane gibiro mjumbe ka mjumbe kane iyiero mjumbe ne nigi manifesto ne nigi manifesto ma chama ne. Ka en sirikal gin gi manifesto mar sirikal. Omiyo sami biro nyaka ing'e ni gimoro amora monego beni itimo nyaka itim. Ing'e ni ndalo mane gavana masani Siaya gavana James Orengo luongo ga ni working constitution kane en senate. Kane weche onyono kabisa wach amendment mar elections law. Ni winjo kochunge bunge monyiso wajumbe ni tijwa en tij loso chik. Lakini sami loso chik no los chik king'iyo adui mari. Ka chik no dhi e lwet adui mari kiking'iye ni alosona chik sani nikech okibibet kanyo iluongo ni you legislate for the future for prosperity. Okidhi kachacha tiwacho ni an kora kadho chik nikech kama beteni chik bro timo ang'owa bro rita. Ng'i security amendment laws gima notimore. Jok mage mane chik no dhi mohinyo kabisa mane nyiso Uhuru ni nyiew tear gas nyon ji ni neno kane wadhi 2022 mage jok mane yuok zaidi moingo jo NASA mane oposto chik ni. Omiyo kane senior counsel Orengo ne wacho ni ket chik mo okidew ng'ata mani office no ng'ata ma enforce chik no. Omiyo kata sani jok ma delay kadho chik mar IBC onego ging'e ni kiny onyalo bedo ni ene commissioner madwa donjo kachacha. Onyalo bedo ni ene ma kare mitime elections omoko nikech chik mano kotima ng'owa mano kadho. Koro magi gik ma wajumbe wanyaka ng'i to kigerde ni ging'iyo ni sa asaya gimakre sama gimoro makogi nikech bunge sani waseneno sa asaya manitiere gima mako japiny onge quorum. Pile onge ga quorum, en ga quorum ich. To sa asaya ma en gima mako mjumbe to bunge opong. Miwuoro to kata moko nitie mineno mipeni ma be en ga mjumbe. Nikech pok inene ga. Koro mane ma japiny onego ng'e ni kata in ka mjumbe ni obiro kata MCA ni kobiro nyaka obinie gi list ni to ang'o motimo. Ere gima intiere godo plan madhi loko ngimani. Mane ka wabro demand change. To ging'i wave matimre region sani. Ng'i elections matimre Ghana icho ni neno. Namibia ni neno. Koro king'iyo sani aparo ni intiere Botswana. Aparo ni intiere elections mosetimre 4 e Africa ka. Ting'i gi gima njo timre US. Mondo ging'e in fact Botswana chama manoserito piny kia higni adi no yudo wajumbe di 4 kende. To mar MCA kuchicho mar kansila to kido kata chie. Mano nyisi ni japiny koro kaw back the power mane gimiyo mjumbe. Erokamano. Governor.